TV Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto otuo dhoge ni en wuon ne ok ochiwo thuolo ne jopiny mondo ng'ad yien oyaye. Ruto wacho ni en ochiwo thuolo mana ne ng'eto mar yien e bunge moyiedhi ni chenro mag ohala. Maendi biro bang' ka doho kawuono ne ogolo chik mondo mi chung ng'eto mar yien oyaye e bunge ma pacho kaendi. George Bati miyo waler. Jumbe manok bang' jatend piny William Ruto wito oko kum mane oket motelo mane thiro beto yien e bunge ma pacho ka kendo yawo ohala mar yien. Doho ma ochung' ne weche mag alwora kod lowo kokalo kuom jal buche Oscar Ngote ogolo chik machungo wach mar jatend piny mano yawo ohand yien e pacho ka. Jal buche Ngote ogolo chik matamo piny owacho chiwo lesen mora mora mabiro chiwo thuolo mondo bet yien e bunge ma pacho ka kaka yor ohala. Doho bende dwaro ni joma oluong nying burano omi andika manyiso chikno motelo ne winjo bura tarik 14 dwe mar 8 mar higani. E bura mar kwedo okang' mar jatend piny yie ohala mar yien kod beto yien e bunge ma thurka, riwruok mar okinde LSK ne ochwalo ng'ur e doho ka giwacho ni okang' mar jatend piny ne ok ochiwo ranyisi ewi nonro manyiso ni yie ne jo ohala mag yien beto yiende bunge ma pacho ka ok bi medo midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi. Gikoni mako dhok ni piny owacho manokoni oketo kenge mag pidho yien bilion 15 e higni 7 e lowo maromo eka milion 26.2 kendo keto kwan mag bunge e pacho ka chopo atamalo 30 ema koro golo chik ma yiene jo ohala beto yien e bunge ma thurka. Andika mag doho okoni kata bang' midhiero mar oro kelo achiedh nade maduong' ne oganda jo Kenya kendo jatend piny owuon wuok apiaya mar jiwo pith mar yien, weche siasa chal kama koro keti e chenro mar rito alwora. LSK ne okoni yawo thuolo ne jo ohand yien mondo mi otong' yien, nyiso ni piny owacho ok ni kod paro makare kendo ok odewo kaka bunge konyo e kedo kod lokruok mar chal kor lwasi kokalo e chungo muya ma dhano yweyo, kendo ni ma dhi medo midhiero ma oseneno e kinde mokalo. Kata biro ni doho koro golo chik makamano, jatend piny William Ruto chiwo ler ni mana yien manitie bunge mag ohala ema noyie mondo ng'adi, kendo yuto mabiro wuok e ohalano nyaka keti e chenro mar siro pith mar yien e pacho ka. If we are harvesting trees because they are mature and they are commercial plantations, it is just that, coordinated properly, because there is value in us using some of the resources, especially in the commercial plantations, to drive our 15 billion tree growing plan. There is no single coin that is going to come from commercial forestry and the harvest of commercial trees that's going to go outside, making sure that we drive our plan on 15 billion trees. E kinde ni ma piny mangima manyo yore mag duoko piny midhiero ma osekel kod lokruok chal kor lwasi, jokeno ne alwora koni piny owacho nyaka koro bed jo adiera e wi okenge mag kedo kod lokruok chal kor lwasi, ahinya kokalo e chenro mar medo kwan mag yien e pacho ka. George Bati, Ramogi TV.